Kisii kono to jo Kisii wacho nade kotudore kod weche mag somo. Crispin awinjo yo makare achiew maber e kaunti ni ma Kisii mana kaka wacho antiere log tich ma migao mochung' ne somo e kaunti ni kendo mana kaka inyalo ng'eya ka an kod jotelo mopogore opogore ma migao mar somo kotelnegi kod mana director mar education ma kaunti ma Kisii Pius Ng'oma dwani mondo olernwa ne chenro mag somo ahinya mag nyithindo madonjo e junior secondary nyaka sani chalo nade kaito gi weche motudore kod somo e kaunti ma Kisii. Mokwongo nyiswa ni jomage ma wan godo okinyi ma kawuono e ofis. Erokamano, nyinga en Pius Odhiambo Ng'oma, County Director of Education Kisii. Wan kod jatelo mar Kitutu Central DCC Madam Elizabeth Atemi, wan kod jatelo mochung'ne chenro mag somo miluongo ni Quality Assurance and Standards Officer Mr. Joseph Ochieng kod Mr. Kemei mochung'ne chenro mag development iluongo ni CPC e county ma Kisii. Alerwa nyaka sani ikruok chalo nade kaluwore kod somo mar junior secondary. Somo mar junior secondary school wan gi ikruok makare, gik moko te osechopo kare, iluongo ni 100%. Wan gi skunde mabiro miyowa skunde 579 mabiro miyowa junior secondary mag public, mag private wan gi 174. Kiriwo gi te wan gi skunde 741 mabiro miyowa junior secondary school. Kuom mago eko skunde 127 ok owal e chenro mar chiwo JSC mar junior secondary school. Mago eko nitenge sama wantie niendi jopuonjwa mag primary school te mane dala mar Kisii osenyisi mabiro chiwonwa thuolo mar junior secondary school. Mago ma ok bi chiwo mabiro bedo kaka feeder schools, gin bende gintiere skunde 222. Jopuonjwa kaluwore gi chenro mar TSC biro miyo jopuonj e sama owinjore kochopo wuok tich tarik 30 sama jo junior donjo e skul. To nitiere kuonde moko ma pod ibiro kawo jopuonj moko mantie, wan gi jopuonj mane mag jo diploma kod mag jo degree mantiere e junior secondary mantiere primary school. Thothgi biro dhi puonjo junior secondary school kaluwore gi chenro mag jo TSC kuom skunde 222 ma skunde mok bi chiwo junior secondary school. Jo diploma mane iye kanyo kod jo degree ibiro kaw gi tero gi mondo gidhi gikony e chenro mag puonjo nyithindo e junior secondary school. Kendo wakwayo ni jopuonjwa obed gi kwe ka sama magi biro timore, nikech chenro mar sirkal mar junior secondary school nitiere lingai mambele, kendo wageno ni kasa osechopo nyithindo biro chopo e school on Monday kendo gibiro yudo ka wasikore negi. Jopuonj osenyisi kendo jo board part mar board matin nitie mabiro telo ne junior secondary. Machiel kuom jo board biro wuok e junior secondary, chairman biro bedo e section noero kod japuonj mar primary. Ma japuonj mar primary maduong' ma en teacher en ma biro bedo bende japuonj maduong' mar junior secondary. Chenro nitie kare, buge mag junior secondary school sirkal oro gi sani gidhi e skundewa mopogore opogore, kendo wageno ni ka sa osechopo buge gi kibiro bedo e wang'e. Nyathi ka nyathi waneno ni nyithindo te odhi e junior secondary. Junior secondary onge nyathi madong' chien, onge nyathi mochore e penj moro amora, gite gidhi e junior secondary. Kendo wakwayo ni jonyuol one ni nyithindo te odhi e skul, kik nyathi moro amora obed dala. In kaka jatelo mochung' ne migao mar somo e kaunti ma Kisii, iwacho ang'o kaluwore kod duoko mar KCSE ma kaunti ni ma Kisii? Iwacho ni higani gitimo maber mokalo, in diwache? Waduoko ne Nyasaye erokamano kuom duoko mar penj mar KCSE mar Kisii. Kisii koriwore gi Nyamira, wan e ligao mambele. Kisii County ne wabedo gi Cardinal Otunga mane oyudo moloyo 10% kuom performance margi, no 10%, 10 plus, mano mancha giyudo en motelo. Koro sani kare mane king'iyo duoko mar jo KCSE mangima
Cardinal Otunga. Namba 2, skunde mang'eny odhi maber kabisa e yore gi mag KCSE, kendo waduoko ne jonyuol erokamano kuom tich matek ma gitimo, neno ni nyithindo obede e skul, jopuonj otimo tich maber kabisa momiyo nyithindo ochopo kama gichope. Waduoko ne Nyasaye erokamano kendo nikech nyithindo ma wan godo botiyo matek mag yudo kiwango ma gintiere. Wakwayo mani kama gintie no bedo namba 1 yot, to mondo ng'ato osike namba 1 ok en tich mayot. Nitiere weche mosebedo ka wachore e mbui ni dipo ni nitie choch moro madobed un kaka jotelo mag migawo diere mag somo, diere mag timo penj, weche ne chalo nade Kisii? Weche ne nitie kare e weche mag penj nokel gi nek gitimo matek ni gine ni kare otim mamano ero giseto penj, kendo koseset penj to kidhi tim printing idhi time mana loka, to ji manok be madhi kodgi. Kosetiek mano, penj duogo kaendi e security mamalo, kosechopo to penj nwakawo mwakete container molor negi maber. Kamano osetimore, TSC nomiyo jopuonj moromo girito penj, department mar police be nomiyowa